usiku, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Nyakora Mugejoanga osekalo dakika 17 toka saa achiel marokinyi machiegni e twak marwa mokwongo mitai kod Ana Joyce Oduor. Nyakora Mugejoanga okinyi makawuono e twak marwa mokwongo wadwa twak otudore kod Chala mar Kenya. Mago weche mopogore opogore matimore pacho kae. Ahinya ahinya odiochieng' achiel kende tok lakteche chungo ng'anyo margi mar ndalo 50 manodhe kuom thuolo mar ndalo 56 e pacho kae. Jatend piny Kenya William Ruto bende nolando odiochieng' manyoro ni skunde ibiro bed kiyawo kochakore chieng' wuok tich tarik 13 kachiel kod weche mopogore opogore matimore e paw siasa, ywaruok maneno e kaunti ma Migori e kind josiasa makuro kachiel kod tuoche manyaka sani koro osechako mienjo mikelo kod pi mochido mar pi oula. Mago duto wadwa twake okinyi makawuono achiel kachiel e Chal mar Kenya. To kan kenda e twak makamae antiere kod welo adek mabobedo godo e twak. Antiere kae kod Brenda Ongalo ma en mano jagoro mano mar duond bura mar Green Party kachiel kod Victor Otieno ma en jalony wechego mag telo. Bende abro bedo kod jalup jagoro mar riwruok mar lakteche mar KMPDU. Obro bedo kotudore kodwa achiel kachiel kokalo e yor tudruok manyasani mano mar Zoom. Achak kod Victor oyawre chiwo nade okinyi makawuono. Erokamano ago ni erokamano maduong' kuom miya opportunity mondo abi address issues kodu mondo abi awuoye kod jopiny because mondo wabed gi achiel mondo wabed kwang'eyo ni ang'o matimre e piny sani, gik mage mwanyalo wuoyo wiye, Kenya iriembo nade, be Kenya iriembo maber, gik moko timre maber e Kenya sani. So ago erokamano maduong' kendo asante sana. Erokamano ahinya machiegni twak. Brenda oyawre chiwo nade okinyi makawuono. Achiel maber Joyce. Amor mar bedo ka kama kawaida. To en gima ber ni waneno ka strike orumo. Yand jopiny oseyudo chandruok maduong' ahinya, koro we hope ni nikech kinde ka kinde wasiko ka waneno ka magi gik matimore kata e tendo uhuru ni lakteche odhi e strike. Koro apani ochopo kuma onego bed ni waparo ni ang'o monego bed ni timo kik wachak wane kama gitimore nikech health en a very essential right ma ok onego bed ni jo Kenya chak neno ni ok ginya yudo thieth makare kama serikal emochungi. Machiegni network marwa bende yo tudruok mar lony manyasani mar Zoom antiere kod Dr. Dennis Miskellah, jalup jagoro mar KMPDU. Oyawre Dennis Miskellah, ichiw nade okinyi makawuono kendo machiegni network. Erokamano kuom longesho de amor morachopi lakini tamage nono nikech ndalo mosekadho ndalo ariyo mag twake weche mag strike ni mwalimu kwata okinyi maru ro ebolga dilo jony matin lakini amor ka chopo mondo wago mbaka weche mag thieth pacho kae gi chal mar piny Kenya ka. Machiegni enye twak marwa in bende Dr. Dennis Miskellah intiere e twak marwa okinyi makawuono kaloni in bende ibro bedo kinyisowa ni bang' ndalo 56 mosebede ng'anyo to gikone nuchungo ng'anyo, dwaro maru ochopi kose pod untiere kod geno ni tok kogno manuketo odiochieng' manyoro kod winjruok kod sirikal mamalo kachiel kod mano mar kauntiza ibro bed kichopo dwaro maru kose pod un mana kod geno. Kata kamano adona winjane kaka nutwak odiochieng' manyoro e kinde makoro ne uchungo ng'anyo maru mano ma osebedo kadhi nyime kuom thuolo mar ndalo 56 ka odiochieng' manyoro ng'anyo makamano noruma yanga ka kendo no awinjo kanyo ka jatenda riwruok mar lakteche omiyo lakteche ndalo kata seche 24 mar mondo mi odoge ticha ayanga mano tok winjruok manu bedo godo kod piny owacho. Kata kamano sirikal ochopo mana dwaro 18 kende, dwaro achiel manomiyo lakteche obago ng'anyo okochopi. Miskellah biro bedo kangisowa ni giyie nang'o to okochop dwaro achiel mane gimako matek ahinya. Wawinjane kaka ne giloso mondi odiochieng' manyoro. We had a very long meeting today with our National Advisory Council, that is the highest decision-making organ. And they endorsed that we signed this particular return to work formula today.
so that it can pave way for the doctors to resume work within 24 hours from now. The 24 hours should begin now, SG. Call out for duty. Health cannot wait. We'd even wish they can go back in the next few minutes because we really want our health to be back on track. That one of the fundamental issues, that is the matter of doctor interns, is still pending. This matter was filed in court in Eldoret. This matter has been part of the conversations. All the doctor interns, that is the medical officer interns, the pharmacist interns, and the dentist interns will have to wait a little bit longer. We have agreed on a 60 days period that they will not be posted, but we'll be having conversations on this issue. We must make an agreement that we can implement. And second, we must find a lasting solution to the perennial issues. I am confident that what we have signed on to today, having consulted widely, this is a deal that is going to be implemented by all of us. We have agreed that we are going to establish a presidential task force to look into the perennial issues that affect the health sector. It is easy to put a signature on the paper. It is easy for KMPDU to just pick the mic and say we have called off a strike. But the real work begins now. The implementation of what we have agreed upon is the beginning of the journey to make sure that we never have any more of this. Miskellah ine madwa na chak kodi kaka jalup jagoro mar KMPDU ma ochunga e lo lakteche okinyi makawuono mwantiere godo e TWAK. Nyaka sani wang'e ni dwaro 18 kende ema nochopa kod sirikal. Nitiere dwaro achiel mago mag tero e ute thieth mopogore opogore lakteche ma interns. Mano ok nochop kare kalore ni wacho ni wach makamano pod nitiere doho kendo uchiwo thuolo mar ndalo 60 mar mondo mi doho kosechiwo ng'eto margi e kakoro uchope winjruok makare. Ang'o momiyo nuyie mar gikone nuyie mar mondo mi uket koku e winjruok mar dok e tich bang' ndalo 56 Miskellah? Erokamano. Kane wachako ywak kaka dakteche mwachako ng'anyo, nwang'eyo ni weche mane waketo 19 go nok nyalo yudgi te. Sasa ma ji dhie bura, ma ji dhie negotiations, ndi miluongo ni give and take. Nitie ma nyaka imbeke tol, ndi minyalo timnu gi sano, ndi minyalo tim baadaye. Koro wach interns no ne en achiel kuom weche mane odobedo matek. To ok wakawo interns go nwawegi ni waignogi. En wach mwawacho ni warito mondo wago mbaka matin madwa medre ma deeper story. Why? Jopiny nosethagre ndalo madhi 56. To an ng'anyo kaka dakteche ok en ng'anyo mar sando jotuo, ok en ng'anyo mar neno ni jotuo mondo tho. To kane waneno kaka koro wach interns ne wasedhi e court. Ywaruok mane ni wach interns ni en ni nitiere winjruok mane wasetimo mane oket nyaka e od bura mobedo kaka contract ma binding. To sirikal ko ne buka to loko pachgi wach mar intern ni. Koro nochuno ni mondo wadhi e court mondo wapenj judge kata wapenj doho ni e kind CBA kata winjruok mane okete kogno mokete doho ni ma kamacha gi barua moro mana ka SRC makata onge ng'ama otimo openjo kumoe en mane matelo ne nyawadgi. Sasa maji okosana thurka kata kilaro logi ng'ato to doho ema ng'ado. Kata mana kura mane wago thurwa ka ji josiasa ok oyiere ng'ama oyombo doho ema kelo kwe. Koro ne wach doho wacho ni ka koro waseyware moromo ni to igeno ni doho bomiyo wa haki marwa kata ratiro marwa. Emomiyo koro wacho ni we doho boto ni doho to ka ng'ado bura to en gima dhi mos. To kodwa ni mondo jopiny omed thagre, wane ka jo thurwa ne thagre makende no jokano ka sande gi nyakachi. To wanacho ni ka mondo jopiny omed sande ka weche gi waseloso most of them. We kata wandik ni pa union wacho ni weche mag interns gi onego chulgi ka ne winjruok otimre higni 7 mokadho. To sirikal wacho ni warit court ong'ad burani. Wacho ni despite those two positions go, ji pod dhi go mbaka maka waloso weche within the next 2 months to wabo dhi nyiso od burani no ayuare lakini ko waseloso weche koro case kai. Koro just about a bigger picture mamiyo jopiny yudo thieth
jima weche modong iloso matketigo en ni nitiere ywagruok moko mang'eny be mane wasekete yie kanyo mane wayudo winjruok kuomgi ka mokwongo en ni sirikal oyie ndiko dakteche madhi 2,000. Wach moro ni ka jopiny odhi osiptal to daktari en achiel kende to ka daktari tuo kata ka odhi e lift to osiptal iloro cha wadwani mondo orum mondo jopiny kik thagre. Mar ariyo en ni sirikal oyie miyowa okumba mar thieth kata medical cover mane waonge godo watiyo osiptal to waonge gi medical cover mano ne giseyie miyowa. Mar adek en ni nitie gopo mane higni 7 kane watimo winjruok ne giyie medo osara moro matin gimo matin e wi osara to pok ne gichule higni 7 to ne giseyie chule kendo giyie ni gidhi keto gidhi effect from 1st of July. Koro mano bende gi maendeleo as mogike giwacho ni bende ni nitie jidakteche michule mshahara mopogore opogore kaka jomutiyo osiptal achiel ng'ato ichulo 50,000 ng'ato ichulo 100,000 koro en mshahara mopogore opogore mane chulowa mondo walos ni kila mtu matiyo tich maromre onego ochul pesa maromre. Erokamano. Miskellah bende anga penji kanyo ni winjruok mane manuchopo godo kod duol mar governors kaachiel kod migawo mar thietha makoro miyo udok e tich. Kata kamano antiere studio kae kod Brenda Ongalo ma en jagoro maduong' mano mar riwruok mano mar duond bura mar UGM kaachiel kod Victor Otieno ma en jalony e weche mag telo. Achak kodi Brenda Ongalo. Bang' ndalo 56 lakteche odok e ng'anyo. Kata kamano waneno ochungo ng'anyo margi. Kata kamano waneno ka wach achiel maduong' ma koro ne gimako mano miyo gichako ng'anyo sirikal ok ochopo. Biparo ni lakteche sirikal biro bedo ka chopo dwaro margi adiera bang' thuolo makoro gimiyo sirikal mar ka girito doho mar mondo mi ochiw ng'eto mare. Anene ting ariyo mokwongo bedo ni nye gisebet piny magiwinjore magiwacho ni wach achiel ni to nikech nosetere kot to waritane mondo kot obi otiek wachno to still within seche ma pod gin e kot no ndalo 60 omigi mar mondo gine ni wachno gi resolve achielno. Koro seche moko sirikal both parties ose demonstrate goodwill ni gidwa ni gitiek wechegi to ka adier ka in gi weche 19 tachiel ema pok ochopi apani it is only fair ne japiny ni at least gimoro achiel modong' ni pod ginya wuoyo. They have already demonstrated goodwill gi weche moko 18 mane gin godo gi koro achiel modong' ni en gima ginya achieve mos. Kiduogi ng'iyo wach achiel ni be it is a budgetary issue nikech en gima wach interns ni nyedo en wach midware pesa mang'eny en wach mar posting babe king'iyo ok en gima inya tim instantly nikech kata kuom wacho Sara ma Dr. Dennis Miskellah wachono osara mano gibedo promise 2017 cha higni go osekadho eno ka omigi thuolo mar gimiyo sirikal thuolo mar ni mondo gichak chulo gope ma sirikal nigo kuom dakteche within a period ok en gima sirikal bo wacho ni gidhi chulo immediately. Koro en gima ber nikech koro japiny mategemea public hospitals koro dhi chopo koma gidhi yudo yweyo e wach mar siptal e wach mar thieth e yore mar thieth. Koro it is a matter of compromise. Madakteche otimo maber, sirikal be otimo maber. En makmana ni wadwa temo jiwo sirikal nikech ka 2017 magi gik mane gichop ne giwinjore ni botim chakre CBA ma sirikal sani wuoye ni dwa implement in gir 2017. So ochopo kuma koro sirikal nyaka demonstrate ni goodwill gicha is not only on paper, gitem gichop dwaro mar lakteche mondo kik wachak wane situation ma lakteche dhi e ng'anyo nikech same issue. Victor korka kori wachni mar lakteche makoro gikone to nochungo ng'anyo margi gidok e tich kendo ang'eno kochakoro odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gidhi e ute thieth mopogore opogore. Kata kamano ndalo 56 omiyo jopiny moko owito ngimagi kalore ni ok ne ginyal yudo services mag thieth makare ahinya to ute thieth mag piny owacho. Ute thieth mag ji giwegi bende nitiere jopiny moko ma lwetgi ok mor ok ginyal afford. Kata kamano iparo ni winjruok magikete kogno ni en gino makare kose lakteche o compromise ahinya? Mokwongo adwa nyiso owadwa Dennis gi the entire KMPDU team and the entire doctors team. Adwa nyiso gi ni erokamano maduong' nikech uketo interest mege Kenyan first
kendo miyo the Kenyan people opportunity mar mondo giyud thieth maber kata ka gidhi hospital sani. Kenyans nyadhi hospital to giyudo dakteche hospital nikech giketo interest gi kando. Mar ariyo, adwa kwayo serikal ni mondo ka issues mege thieth obedo e limelight kaka sani nitie strike mar laktache. Adwa kwayo serikal ni gi refrain from wacho weche ma gisebedo ka giwacho nikech ng'ato ka ng'ato chiew to wacho gimo ohero gi kata gimo paro mar mondo aparo ni gitemo ni mar mondo ni gine side mar serikal. Koro nitie jo matiyo sirkal kaka cabinet secretary, the government spokesperson ma ochiyo gokinyi to wacho ni daktache ok gin the only profession mantiere Kenya kae. Koro ng'eni gik ma kamago osemiyo daktache bende feel ni jogi ok omiwa kipaumbele kaka onego gimiwa, ok gimiwa rights kaka doctors to one more hold this country together in terms of health. Koro adwa gone gi KMPDU kamano maduong' for the sacrifice for Kenyans kendo miyo Kenyans that opportunity to go to the hospital mar mondo giyud thieth. But again gima adwa nakwa gi kendo gini as much as gini okawo gi ndalo 56 gi ndalo mang'eny kabisa nikech Kenyans osetho. Sani wantie gi issues meg floods makoro Ministry of Health bende nowacho ni wanyalo bedo gi chances ni waboyudo waterborne diseases. Koro ero kamano maduong' kabisa. Again, gima adwa nakwa kendo Kenyans ni let us support doctors in all manner of fine ways. Nikech kaka Dennis wacho ni I'm surprised ni a medical intern onge gi medical cover. I mean, how do you even work in an hospital without a medical cover? I mean, those are pertinent issues ma onego beni wa address as Kenyans. Let us support the doctors. To wawuo gi serikal bendo mi doctors the priority magi deserve. Ang'eyo ni udaktari oken the only profession, but is a very binding profession mo hold Kenyans together. Mine wasani thagre dala sana. Thagre malich niketo iyudo ni at the moment nitie nyithindo minyuolo oko nikech daktari ok gin hospital. One medical intern ma samori bor ginene Wajir kati bore kanye ochungne a lot of CEOs, the clinical officer and all those other people. So magi joma important. Magi joma very important. Koro wamigi the kipaumbele magi deserve, wamigi the responsibility, wamigi time gititijgi to wachul gi in the right manner. I believe ni kautimo kamano to abosudo mbele kaka Kenya. Dr. Miskellah bende ekinde mane untiere TWAK kata lalruok koda serikal ang'eni nitiere kanyo serikal mamalo kaachiel kod mano mar counties. Winjruok mane manuchopo godo e kinda serikal mamalo kaachiel kod mano mar counties kalo ni wang'eyo ni sekta mar thieth en sekta makinde duto wacho ni onego bende lwet counties kendo nitiere kata governors moko mane buogo ne nyiso lakteche mantiere counties magi nodoge tich kalore ni gin to giseng'iyo maslahi margi. Winjruok mane manuchope e kinda COG kod MOH to bro kelo pogruok mane e kinde mabiro mbele mondo kik wane ng'anyo maket kod mama bro miyo jopinya medo hinyore kaka no hinyore e thuolo mar ndalo 56 mokalo. Kamano ing'eni daktari kodhi ng'anyo to kwa ng'anyo ne morwa okwa tim ng'anyo ni en gimo like a sport no wadhi orako moro kine daktari wuoge hospital ma weja tuo ndi gimo gole kanyo ka jogo matimo kata cage farming e nam kama timo mapidho rech e pond kam chiemo ri chieo to ido ka rech mipidho kuro ni mane ogobal ni mane wipi dwa tho okinyal jako penjo rech ni daktari gobal ipenji ni to pigni ang'o marach kode momiyo rech tho koro kido ka daktari wuok e hospital modhi e ng'anyo jopiny ka penjo ni en weche mage momiyo daktari wuok e hospital to thoth ne kwadhi e ng'anyo en maslahi mar japiny maramo chunyo kano ka jothuru asante idhi hospital ipango laini the whole day nikech dakteche onge yath onge machine onge laboratory onge to mage makomiyo ok wawinj ber bet osiptendego makane watimo winjruok kwa higni 7 mokadho nwang'eyo ni koro ni winjruok makanyakla ni ne dhi miyo wabedo gi kwe e sekta mar thieth lakini ka gir jachien niko ni jogo man waketo kogno nodhi loko pachgi obed county obed national government to kendo be jopiny oseyudo ywak kod ng'ikruok e weche mag thieth chakre ne weche mag thieth tere counties governors wacho ni weche mag thieth osebet maber kabisa
weche mag thieth tere gwenge, sirkal mag gwenge. Lakini jopiny ong'eyo ywak magisebedogo. Jogo mathiedhre e osiptende mane chon pod nitiere national government pogruok mosebedo gi sani. Momiyo kane watemo timo ng'anyo, wasebedo kwatimo ng'anyo e counties, waduong ni county based. Wang'anyo ne Homa Bay, wadhi ng'anyo Embu, Kiambu. To nitie seche ma koro muomowa, wayo ni mae koro strike ma ok wanyal keto watimo e kor gweng'. Mas strike ma koro bedo national. To kwasebedo gi strike to nije koro sirkal wacho ni gin there are two levels of government. Nitie sirkal mag gweng' to nitie sirkal mamalo ma national. Koro gweng' nitiere weche ma jawayuago ni mondo gilosnwa, machiel kuomgi en wach mar promotion. Mayudo ka daktari osetiyo kendo dok e mbalariany mochako medre moyudo masters ma koro en consultant. Kiduogo to kata ori ni koro in consultant, kaka an ng'ini en gynecologist, daktari mag joma mine. Iora ni koro an gynecologist, to osara michula, osara mar daktari ma koro chako tich. Onge promotions. Kumano ni giyie ni gidhi timo e dweche 3 mabiro. Mar ariyo mane wawinje kodgi ni tich wasandre jotich tin kabisa, dakteche onge numbers moromo. Koro ne giyie ni gibiro pango mondo gindik dakteche moko. Ati counties 14 manja pok omiyowa okumba mag thieth ma ing'adowa pesa mar NHIF gi medical allowance, to gikawo pesa no gitimogo gik moko mopogre, ok ging'adnwa godo medical cover. Koro mano bende giyie ni gidhi miyowa okumba mar thiethro kod weche mag dhi skul, jogo madwaro dhi medo tiegre ka joni gibo sponsor gi mondo gidhi gisom. Koro sirkal mag gwenge notimo maber kuom stepping up. To national bende nitiere weche mantie national owacho ni gowi mar gupo mar higni 7 no. Nowacho ni sirkal mamalo ema bogolo pesa no to miyo sirkal mag gwenge mondo ochulwa godo. Mar ariyo nowacho ni wach mar interns wabo go mbaka kendo ker no ochikowa ni kwatieko ng'anyo ni to wanyalo romo kode kawuono kata kiny mondo owinj ywakwa, nikech en kaka nodhi ong'ise gi jatend migawo mar thieth ni interns gi nyithi skul mapuonje matimo mana practical. Kane wago kode mbaka e yo mar simu, uzo ni koro osefwenyo ni kata interns gi gima dakteche mathieth adier, kendo wacho ni kwadhi wawuoyo kode to bro neno kaka onyalo loso wachno kata kwa rito wach mar doho. Koro mano gi weche moko kaka mar yango kendo keto mpango mar ensure ni ok wanyal chako wadog kende ng'anyo. Nikech wacho ga ni singo en gowi. Ka ng'ato isebedo gi gop ng'ato mopenji ni bochula karang'o, ming'ise ni bochako chule dwe mabiro, en koro tiji kaka ng'ama ochiwo singo no mondo ichop singo no. Kik ichak blame jagowi kendo ni jagowi ni bendho, hapana. Kisechiwo singo to fuatilia. Koro kaka dakteche wasekawo singo ma jogo oseng'ichowa ni higni 7 ne gimiyowa singo ma ok gichopo singo, lakini wamiyogi benefit of doubt. Nikech wafwenyo bende ni sirkal ma wango masani ni en sirkal ma wiye tek, makati go mbaka liela ma go mbaka gikidi, kendo maslahi kata mana ywak mar jopiny ok gina keto mbele. Jopiny ne thagre kendo ne hinyre, oula ne tero jopiny, to ne gilinga linga ma kino mako wan manyaka kono wan climb down. Wang'e ni gikoso nwago na tuo mara gimayowa, lakini dhi bedo maber mbele. Kendo ne jatenda ma Davji ong'isa ni wapar siganda Solomon kane miyo mine moko 2 laro nyathi. Achiel noyie ng'ado nyathi diriyo mondo pogi, to min nyathi nacho ni kochopo kamano kara nyathi obed mangima, wawene mama moro cha. Koro bedo kwase yware kabisa ma pande mar sirkal noyie ni jopiny omed thagre. To wane wacho ni being the bigger person, wan ma pod wabolo dhi thiedho jotuo gi ko complicate, wan ma pod wabolo dhi chandre gi jotuo gi kwa duogo e osiptal, wabe wamane kor gweng', wabende wazazi wabende hinyre ahinya kaka jopiny modong'. Wabende the mature people in the crowd mondo wadog chien wane ka wanyalo loso wechegi ka wane e mesa mar mbaka ma ji onge gwandruok gi larruok mar strike. Erokamano.
Wacho kanyo makarenya to bende kaka iwacho ni singo en gowi. Wageno ni sirikal obed mano mamalo kaachiel kod mano mar counties biro bedo ka chopo singo duto mane uketo koku odiochieng' manyoro momiyo koro uchungo ng'anyo maru mano sechopo ndalo 56 obed singo mano mar chulo osara mano sechokore kuom duoche mang'eny kaachiel kod singo mar miyo lakteche mago medical covers kaachiel kod singo mamoko 18 mosechop kare. Wageno ni sirikal biro neno ni ochop gi kare e maber maonge kendo dok chiena mondo kik wane ng'anyo moro amora maket kod mae e kinde mabiro mbele. Kalo ne jopiny ema hinyore, jopiny makale midhiero mago ma thoro tiyo kod ute thieth mag piny owacho. Kata kamano adwa ni waket tenge mbaka no motudore kod ng'anyo mar lakteche mano chunga odiochieng' manyoro. Nyaka sani wang'eyo ni nitiere midhiero mar pi oula ma nyaka sani koro neno e kor gwenge mopogore opogore. To midhiero makamae jathoro kelo tuoche mopogore opogore. Brenda kachako kodi sani koro ero osebedo gino maber ahinya, lakteche odoke tich. Kata kamano wang'e ni jogo ma odak e kuonde mag jot mopogore opogore sani koro gikale midhiero mopogore opogore ahinya to mine gi nyithindo makoro iwacho ni moko kuom gi nyalo kata gamo tuoche. Onego bedni rito gi yo machalo nade mondo kik wane tuo moro amora. Ka atiyo kod ranyisi sani koro oseyangore nitiere muoch mar tuo mar nyaldiema kata kolera monene kaunti ma Tana River. Ji 44 oseyud kod tuo no. Ogae e yo machalo nade mondo kik okere ahinya. Mokwongo ada medoro pole gi jok mano yando yudo lal giwach flooding mando biro mang'eny ni. To kineno ni ng'eny jogi kaka ne ugolgi kata nochuno ni mondo gidar giwuog kama ne gidake to gidhi e skunde to gidhi e other public facilities mane nitie. Facilities gido ka namba no mar jok modhi odak kanyo ng'eny. Obed cho koro bedo ido kata ka en cho achiel kata en cho mane maybe serve mana students matin e skund no to koro jite obiro mobet kanyo. Tuoche nyaka bi wuoge kanyo nikech pi en pi nitie kanyo to en pi molil. Kaka giyudo kaka yor chiemo be koro onge. Tuoche kaka malaria gini be koro donjo nikech onge arita mar ler e yo makare. E gin waneno ka tuoche waterborne diseases sani to koro nyaka beda mang'eny. Taneno ni en gima ber ni seche ma tuoche gi chako nikech ma to onge kaka wanyalo geng'o. Dakteche be koro nitie. Shida koro dhi bedo ni siptende wa mantie gini gi capacity mar deal gi tuoche gi nikech ka outbreak kaka gimoro kama kolera iwinje ga e county ni kawuono kachopo giko mar juma kata manyien to yudo kose spread ahinya to okodhi mana affect jok mani kacha kende nikech kapo no donje pi to koro en pi jitema tiyo gi pigno ibed ni ine kar jot ma ji nyodhi kapo wigi wach flooding kati beda ni into pinyo ko affect lakini bedo ni tiyo gi pi achiel ma jogi tiyo go ni it is going to spread very fast. To ano ka nitie yo minya gengo waseneno kinde ka nitie kata vaccines mag kolera onego bedni magi gik ma government keto available ni joge to mondo ging'iyane ni kuonde ma gitere joge ro skunde be nyose land ni dwa yaw on Monday no koro jogi gidwa dhi kanye jok ma pod pok oyudo kama gidhiye ng'eny sikunde nogogo be okethore kuma nyithindo onego bed ni dok e school chakre wuok tich. Warapani it's high time mondo serikal move with speed ndalo 3 ma giketo ni mondo one kaka jogi nya yudo kama gibete mabet long'o mondo wageng' kinde duto to geng'o loyo thiedho. Ilero kanyo makarenya Victor korka kodi nyaka sani koro waneno ka muocha mag tuoche mopogore opogore osechakore to maduong'a ma ji oluoro en tuono mar nyaldiema kata kolera mathoro mako ji to mani kelo kod pi mochido kaachiel kod chiemo ma ok ni kare ma seche moko ji chamo kata chiemo moko tede yo makare. Jogo modak e kuonde ma ji jote onego bed ni chiwo negi arita machalo nade mondo tuoche ma kamae kik gamgi. Bende wabo bedo ka winjo Miskellah kapok wawe mar mondo mi onyiswa kaka jogo modak kuonde ma ojote onego bed ni ritore ka giketo ler kik gigam tuoche. Okay, mokwongo wach mar jomodak kuonde ma mobedo affected gi pi mostly I think aparo ni Miskellah bro lero kanyo maber in terms of prevention ma gimonego timre but mara en very pattern ke chadwa penjo the Ministry of Education kendo adwa penjo the Ministry of Health
magi issues mwasebedo godo for years. Okay, the first time mwaneno floods. Okay, the first time mwaneno nthindo ok school because of one way or the other. Kak samo wesani wantie gi county 39 mobedo highly affected. Magi counties man nthindo oknya di school in the right manner, because even as a parent iluor aboteo nyathina na di school on these conditions. Gimana dwa penjo the means of education, how many schools have been really affected? How many schools are we talking about that are mobedo affected ahinya man nthindo oknya di school? Mane gima penjo. Adwa penjo means of health. Ungeo ni gik makamagi timre. What are the measures? Nikech gigi osetimre every now and then. What are the measures? In terms of governance, kaka a governance expert, wabiro kod solutions to what I would advise the government. Ni, kwangeo ni we have 4,000 schools, for example. Out of these 4,000 schools, how many schools in these 39 counties mobedo affected so much ma nthindo oknya di school at the right time? Sani yao school on Monday. So wange the numbers, the means of education nyakange numbers, so that in the future wange ni what are we supposed to do as a nation? Because okwanya ni every single time mawido floods we look away, we don't give it a priority. These are our children. We have to give them the priority that they need. Koro adwani mondo minister of education obi kendo work out maler to ngisjo Kenya ni school mantie Siaya makamai kama obedo affected to gine nyatimre kendo in the near future. Adwani maparo no gikanyo kotudore kod skunde yao kalwani manobe mbaka mabendo wabogoyo. Adwani Dr. Miskellah bendo ngiswa kaka ji nyalo gayo landruok mag tuoche. Ahinya nyate kinde makoro midhiero mar oula okwako gwonge mopogore opogore ji ojot e skunde e chief camps moko kuom gi bende nitiere kata e pewe mopogore opogore. Kata kamano waseneno ka nitiere landruok mar tuo mar nyaldiema ahinya nyate e county ma Tana River moseyangi ni ji 44 oseyudo tuo mar nyaldiema. To ng'eni tuo mar nyaldiema nyalo kere mapiyo ahinya kendo komako ng'ato to onyalo nego mapiyo ahinya. Jogo modak kuonde ma ojote giritre e yo machalo nade mondo kik gigam tuoche, to gin tuoche mage manyalo landore ahinya gi sani, Miskellah? Sipega manisri kanya maber ni ntie tuoche ma ni waterborne diseases. Kwacha ogi kaka galuo wange maber ni nyaldiema kata cholera is top of that list. Which kila mtu okitigi pi mar mfereji. Dijo matigi pi mar kisima masani koro flood water no kata luo kaja kwa di loso rojidi e choche mo kony pinyika. Kono ka pi mar flood water diro riwore gi cho. Aso koro diro koro nje kisima kilo problem. Kunyo tunya ko chak chwako pi mora mora kata migole kisima kata mianju muodho ka bera nyakuru chwaki ka pok utiyo godo. Mano number 1. Number 2 en tuo mar malaria. Sani koro ka koth chwe kama to pi kundre kendo ka mi jokoni the net to malaria dhi medre kabisa. Koro nyaka joturo chak nindo net mobedo treated kendo kwanza nyithindo mani piny ne higni 5 gi jogo mine mapek nyaka gi make sure ni gikawo net gininde kendo ka ng'amiyo mapek nyaka dhi hospital chak clinic mondo miye ni fancy da prophylaxis mondo kik giyud tuo mar malaria. To bende tuoche moko waluongo ni filariasis. Ka kiyoro oula nyithindo dhi ogo abal e pi mokundre ka ji wuothe oula no mang'eny to nitiere kute manie pigno manyalo donjo gi pien ma dhi remo ma kaka schistosomiasis dhi mabede kata e chunyi liver moko dhi nyaka e bladder kata kama lach chokre ma kel problem. Ko kik ji yora pi aoyaye to bende kik nyithindo dhi go abal e pi mokundre kune kor gweng'. Mara ng'wen en ni weche mag dhi ka thieth sani be koro obedo complicated. Nino ka maybe kaluo ji dhiga ande hospital ikawo peng kata piko ma idhigo ka ng'ato tuore. Nino ka koro sani jogo matuore kata joma mine mapek muoch kayo nyalo yudo pek malich ka gidwa dhi konyre kata dat ichopo e main road mondo gidhi hospital. Koro nyaka giket mpango maber ka ng'ama miyo mandalo ne chiegni chopo makata muoch chiegni chako kata ndalo gi mag nyuolo oseromo ochako bedo ne but hospital. Kata neno bende kane wacho ulano oketho kata othiro weche mag thieth e hospital kaka ma Ahero
mane flooding odonjo nyaka hospital makoro orocho weche mag thieth. Kumago challenges mang'eny madhi bedo ka, to at least we have solved part of the problem ni daktari ni hospital kendo rito, lakini prevention ojo ne geng'o ber chon ber dimo oloyo dhi kajuoga. Koro jotura mondo obed gi high index of suspicion, giduok risks, gi-expose themselves too much. To kati kobedi ni en weche mag nutrition, weche makoro pi oula obiro monyalo bedo ni alot mane opidh e tok orundu koro bebi okethre, kata dhiang' minyiedho koro sani onge kama dhiang' chame lum koro dhiang' onge chak. Ka bende nutrition bende dhi dok piny, kendo malit ni mbele kae keyo marwa dhi dok piny, kodhino nodhi moketho cham mane osedokra mane oromo doyo. Koro wa prepare for that, kendo wa make sure ni sirkendewa mag gwenge oketo steps not just for mitigating sani, but ging'ini in the next 4, 5, 6 months ukech madhi neno mbele kano gi address nade. Erokamano. Iwacho kanyo makara ahinya, kendo dagom mar mondo mi asoma ne ote moko ma jopiny chwalo kinyi makawuono. Kapok wayieni mar mondo mi idhi mbele kod tije gi mamoko mag odiochieng' makawuono, Dr. Miskellah, kaito wadhi mbele kod TWAK kod Brenda kaachiel kod Victor studio marwa kae. Nitiere ote moko ma joneno magwa ochwalo kinyi makawuono, kaachiel kod penjo moro ma janeno marwa nitiere godo. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni lakteche otimo maber kuom dok e tich, kata kamano waselalo ngima modhuro nyaka ne ng'anyo chakre. Anakwayo ni sirikal koro ochop singo magiketo gi lakteche. Mogik to sirikal omany kaka ginyalo geng'o weche ng'anyo gi nikech jopiny ema hinyorega. Odhi mbele kowacho ni kaber to sirikal oket joma nigi lony e migawo mar thieth gi somo, nikech magi migepe ma very sensitive madwaro lony makare. To gima awuoro ni further notice en mana wik achiel. Sirikal ni ok en serious. Aluo TWAK ka an umoja. Erokamano ahinya Ruth Nyathi Ochieng' kuom ote makamano. Fred Osuru owacho ni Ramogi TV apoyo lakteche kuom keto kogno e winjruok. Penjna Dr. Dennis ni kapo ni sirikal ok ochopo singo, okang' mane magidhi kawo? An Fred Osuru ka an Dandora. Ero penji kanyo Miskellah. Mane bende madwano bed wach ni mogik ka watieko kodi okinyi makawuono TWAK marwa kotudore kod lakteche chungo ng'anyo margi. Kapo ni sirikal ok ochopo singo margi manuketo kogno odiochieng' manyoro momiyo koro udok e tich, okang' mane mubokawo kaluwore kod penjo ma bende Fredo penjono? Miskellah. Sirikal ma jomiriambo mok chop singo yath kata wuon tich moro amora, ok bed ni sirikal kende, any employer ma jamibadhi mok rit jotich kata mok chop singo, yadhe en mana achiel kende. Yadhe jatich wuon tich ailano kata sirikal ailano en this strike kendo ng'anyo. Teko ma jotich nigo piny ka, the power ma workers nigo piny mzima en teko mar kawo riekregi kata kawo lochgi ma gigol ma gibed go dala. So the power ma wango en ni ka okichopo singo, wabo golo notice mar ariyo to waendelea gi ng'anyo. Mano e yath mathiedho sirikal ma wiye tek mok winj wach. To mogik ahinya yoneda dwoko ne jopiny erokamano maduong' ahinya kuom riwruok ma giseriwowa godo. Gima nomiyo sirikal odok chien moyie bet piny ne en public support, ma jopiny hinyre to ywak kendo ging'e ni jogi hinyre. Lakini ojo ni kata ka wahinyre kama to dakteche nyaka mi ratiro margi. Piny Kenya ka nyaka wachop jogo ma chunga adiera ni ka ng'ato hinyo wadgi, wacho ni ka liech nyono oyieyo to kik beda ni koro ni neutral ni lingthi. Gol duondi mondo iwach ni kanyo to koro sirikal olalo kendo rocho ratiro mag dakteche. Koro support no ne ber, kendo wawacho kaka dakteche ni wadhi duogo gi chuny maler, kendo wadhi konyo jotuowa, kendo jogo wamanja watimogo klinik wadhi timo negi juu chini, kata jogo moyudo complications wadhi temo mwanyalo te mondo waduok negi ng'uono mane gitimo makumiyo wa support no. Wan nyithiu kendo pod wawuok e gwenge, wan jogo moselebrate kokadho penj, kendo pile pile uluongo warambe wagero kanisa. Koro support no waendelea go. To mogik en ni waket uru kandewa mag gwenge gi national tesre giloso ji mag thieth. Wawe wecho gini sasa ma ng'ato otho kata ng'ato mosandi to yoni ng'ano kiani Nyasaye omokawe odhi e polo. Nyasaye ok yie mondo nyathi ma jagni abich kaw to Japan bet nyaka 100 years. We put our leaders
notice makanga o nyire mo kata motho kigibie liel go mana siasa giwe shilingi 2,000 wapenj MCA no ni angoma mi hospitali ne onge giremo kane onge yath momiyo ni odho ka konyre mondo okel nyathi e piny ka. Let us hold our leaders accountable on matters of healthcare. Erokamano ahinya Dr. Dennis Miskellah, jalup jagoro mar KMPDU kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi uchiwnwa ler kotudore koda ng'anyo mar lakteche man uchungo odiochieng' manyoro angawei mar mondo mi idhi angawei thuolo mar mondo mi idhi ilu weche mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Dich minyalo bedo godo seng'isu doge tich. Pano ni bende nyalo bedo ni ikori mar doge tich mar mondo mi imed tiyo ne jopiny e yo makare. Puoch kaachiel kod pak ne lakteche kuom doke tich mar mondo mi jopiny omed winjo maber kata omed winjo chenro makare ka gintiere e ute thieth mopogore opogore e pacho kae. Nyakwara Moge Jwang' yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani. Bang' yueyo tabo bedo kaduogo wadhi mbele kod TWAK kod Brenda Ongalo kaachiel kod Victor Otieno. Kik idhi mabor. Skiza chapa, ushinde. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000. Musa Jakadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Unasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale. Ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial star 487 star 3 hash. Ukachagua. Nikachagua nikashinda. Ukachagua skiza tu moja na ukashinda. Nikashinda. Imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Hivi enda na cheki yako hatusalii nayo. Skiza chapa, ushinde. Make the most out of the rains by storing water with Power Tank. Power Tanks are crafted from food-grade polyethylene, UV stabilized and double-layered for unparalleled durability. Power Tanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your Power Tank. Feel and chill with Power Tank. Wuoth e chuny kit ngima, puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni Tom Dark and Handsome. Wakelonu sigendni mane ok wache wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Ochiano ni ng'ama dhodho nyathi e kore okor gi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielu bul, wawero wende wa moko mag oganda, kendo wawero wende wa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desreuru mondo ubed jok makare. Mana adier. 111 Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa modwa wacho to go kot to jibiro tek. Lawyer sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Igni mose kalo ne gin jok ma ideo, to kata mana sigand gi bende ne uoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen, saa 3 otieno. Kik bai.
Machiegni kendo nyako Ramogi Ajong wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod Chal mar Kenya. Gisani e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka antiere kod Brenda Ongalo ma en jagoro maduong' mano mar duond bura mar UGM kaachiel kod Victor Otieno jalonya e weche mag telo. Watwak kotudore kod weche mopogore opogore matimore pacho ka. Med chwalonwa ote penjo paro mora mora kokale namba mar ote machuok 33600 mbui moro mar Facebook bende nyalo tudri kodwa achiel kachiel yudowa kanyo Ramogi TV YouTube bende nyalo yudowa Ramogi TV Kenya. Kwadhi mbele kod twak marwa odiochieng' manyoro riwruok mar siasa mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nyaka sani koro gidwaro ni sirikal omenda mane gisingo ni gibiro bedo ka gichiwo ne jogo maulo okelo negi midhiero kowuok 10,000 nyaka 100,000 ka giwacho ni 10,000 tin ahinya ne konyo jogo ma oyudo midhiero mar oula. Ne giloso kod ute fuambo ka otelnegi kod jatenda duond bura mar Wiper Party mano Kalonzo Musyoka. We wawinjane monde. We also note that President Ruto recently announced in Mathare that the households affected by the floods will each receive 10,000 shillings with 1 billion already set aside. Again, this is a case of too little, too late. For the families who have lost everything, such allocations are too little to start afresh. We demand that the government increase the financial support to at least 100,000 shillings per family and immediately launch an emergency aid appeal for all the flood victims in Kenya. Red Cross projects that the flood situation could need at least 7 billion shillings. Aya, riwruok mar siasa mar Azimio chayo serikal kuom singo mane 10,000 kende. Victor, beni paro no omenda no tin ahinyo nego chwale nyaka 100,000 in kaka jalonyo weche mag telo? Omenda no to tin, to okochuno ni nyaka chwale 100,000. Wanyalo bet piny kaka nyuola to wapenjre ni 10,000 ni ng'at madwa miyo 10,000 ni mantie Madare kata mantie Uruma kata mantie Mukuru ento onanomo circumstances oloso ga 10,000 dwe. Ntie moko mok los kata 10,000 dwe. Giloso pesa matin kabisa. To gima Azimio wacho ni the 10,000 is way too little. Okapar ka in the right manner. Nikech kata dibend ni en Azimio manintie serikal kawuono magi gik madino timore. Floods podo dino biro. Koro 10,000 ok en pesa matin to someone in Mukuru. Jogenge ni sani as we speak today ntin gimantie oko. As we speak today ntiendo ma ok nyadhi school. As we speak today ntiendo matuo. Koro the government nyamua ni ongwe gimomiu to wadwa ni wuok kae nikech it's a health hazard. But at the end of the day, if the government wacho ni we wamiyo 10,000 man mondo tim go gimoro, it may be too little, but we can come to a conclusion and say we wamiyo kata 30,000 moro. But okwanya keto a specific figure ne government ni nyako bed 100,000. Nyako bed reasonable citizens, nyako bed reasonable Kenyans to aneni the issues mege jo Kenya obedo address in the right manner. Now again, again an important ni oken del for par and the channel of distribution in case samoro wabo miyo gel for par, yes, but obo chopo ne jo Kenya samoro miyo gel for par to ja Kenya deu del for bich kata 2,000. So what is the channel of distribution el for par ni? How do we identify exactly ngano ma deu do pesa ni to odi de eyomane? Does the government has the correct data in terms of information of who lives in what area? So that wamigel for par. Ingeni Kenya take advantage of everything. Ngato diwo kumoja to di Madara diwa chunia benadaka adu 10,000 ni. Waonge kod that goodwill for our fellow Kenyans. Koro wakonyre uru to wakony nyaka serikal wabigi a figure mwanyalo konyo gojoge. To samwami ogel 10,000 ni endi wangiso gene gede kanye. Ukwa bed serious mondo wangis jomantie Madare ni wamiyo 10,000 but we are redirecting you to a specific school whereby inya the Tibet temporarily gel 10,000 ni kantie nyate to waket kuonde matero wa Kenya gi waket medical camps kacha waket some level of materials mantindo nyadhi to tim a little bit of exercise kapok gidhi school. Koro awacho ni pesa na oktin to bendo kongeny. But at the end of the day, let us do something with it and we'll give it to Kenyans in the right way and the right manner, yes. Brenda Korkakori, winjo kanyo ka Kalonzo Musyoka, jatend duond bura mar Wiper Party, wacho ni 10,000 tin ne ng'at madwa chako afresh. Nikech ong'e ni jogo modake kar dak ma Madare, bore Nairobi kae.
duto kata ng'enygi mwandu mag gino yuer gi pi udi mag gino kethore. 10,000 ni bende bro romo gi winjo kanyo ka Victor sewacho ni ok wanyal wacho no tin ahinya bende ok wanyal wacho no ng'eny ahinya but ne ng'ama odak Mathare seche moko nyalo bedo mana moromo. Kata kamano mede malo nyaka 100,000. 10,000 to gi economy masani kit ngima ma ji odak e sani 10,000 no tin kabisa nikech magi jok ma gigegi mag ot te ne ulo ting'o. Obed uniform, obed buge, obed documents te piyando ting'o. Koro magi jok madhi chako from zero. Asto atemo ng'iye gi angolo mar ni jogi dwa wuok kama gintie kama gi joteni. Gidwa dhi chako manyo ot afresh magi chul magi chak ni nyithindo dwa dok e skul nadi idwa twang'o uniform nyithindo gi pod nyaka chiem sibtende pod nyaka itergi okang' ni wach ni koro thieth en nono koro idhi adhiya pod ibo dwaro fare koro 10,000 to tin kabisa nikech ing'iyo the prevailing circumstances. Asto as a preventive measure wasewacho ni oula en gima it is a disaster. Oben gima pod nya timore pod waneno ka ilando ni kodhni to pod nya medo chwe. Ng'ato ka dwa dhi manyo ot okang' nodog kama nodake cha. Matiende ni kata kit ngima modhi dake nyaka bed ni koro dhi lokore. Dhi chuno no many ot in a totally different environment mondo kik kendo chak bed ni nitie chieng' moula kendo botimre kendo boyudre this circumstance. Koro apani it should be a concerted effort both kaka serikal wacho ni chiwo mago maginya yudo. What is the county government doing? Nikech pile ka pile wang'eni budgeting every county government kata serikal mora mora niga gi a percentage akiani nga 2% mar giketo kando mar disaster management. Ng'eny no most of the time ka disaster moro okotimore pesa ni pod ok tiga godo kanyo multi agency cha kae monigo bedni ji wacho ni Red Cross omiyowa ma serikal malo omiyowa ma county government ma Nairobi kata county government ma Kisumu mano ni jok mabedo affected kata Ahero gini pesa mane magingo so that obed ni en joint efforts maka serikal wacho ni 10,000 mano serikal mamalo wacho ni 10,000 what are these other bodies doing mondo gine ni jogi it need not be in terms of pesa. Ng'ato nyewe wacho ni waseneno ka Jo-Kenya kindete wabiro ga together schema weche makama midhierni makama omakowa tinoga ka nitie pay bills mosegol nitie jok ma donate lewni bedding nitie jok ma donate ginya yudo it is that concerted effort mabo miyo jogi dog magibed settled mondo giyud kaka gichaka fresh nikech kuom adiera to kwanya wacho ni kata 100,000 no oromo mondo giyud ngima gi chabak lalo sebede koro wane kaka waduoko gi giyud kaka gichako it is that kick start off koro kikwacho ni 10,000 tin kata 10,000 ng'eny 100,000 tin nitie ng'at midhi mi 100,000 to ting man godo is more than 100,000 no to nitie ng'at midhi mi 10,000 ni tene na ng'at achiel no kende en odhi mamanyo kaka ochulo ot to ochako doka mako maintain. Victor bende wacho ni 10,000 ni kata obedo ni serikal nokung'iso ni bro bed ka ichiwe one off kosi bro bed kichiwe dwe ka dwe nikech wang'eyo ni en midhiero ma jogo nitiere godo to gibo bedo ka gidak kode kata mar mondo mi koro gi settle mar mondo mi ngima mar gi odoga makare kaka ni yande nitiere chon bro bedo matek ahinya kata kamano bende mulo wach moro kanyo nego bed ni ichiwe e yor lero nego bed ni ichiwe e yor lero e yo machalo nade mondo kik wabed gi kes ni omenda makamano gole to luare lweta achudhe ma ng'at ma nitiere ma obed affected ma nitiere kar jot kacha to ok yud gimoro amora seche moko yudo kata 2,000 kende 10,000 gol kata seche moko serikal oyie ni koro bro mede to koro pesa no lal meru nego bed ni tiyo kod lai mane mondo pesa no chop ne the right people kata jogo moyangi mane kama koro issue med ethics come in nikech ineno vitongoji duni I may call them that
Jomodak Madare, Mukuru kwa Ruben, Uruma, and those kind of places, mobedo affected, Kumaji, Bedo, Obedo displaced. Wantegi Nyumba Kumi initiatives. Nyumba Kumi initiatives, wangeo everybody. Wangeo everybody, ngamoda kanya gikanya, wantegi chiefs, wantegi sub-chiefs, wantegi member of county assembly, gintegi data of the people who stays in those kind of locations. Koro wanya tioge Nyumba Kumi initiatives, wanya involve the chiefs and the sub-chiefs, mamondo gibi bendo gimi walero. Kanyo be mabongiso wani jogi betio gadier. Jobige begingeni how many Kenyans modake in those locations that the people that they represent. Wanya look to be accountable to a page geni what is the data of the people that lives here. So mano bende mio wa the right way mwangeoni in case gimakamano timrekendo, that is how we should be able to address those kind of issues. Okwanyalo wisha way to wachini wabo paro ni angeni manganen ga nebana nganen ga kacha ntie jomoseto mo waonge the correct number of Jomoseto. Koradwa kwayo ni mondo wamakre uru together the chiefs and the sub-chiefs and the Nyumba Kumi initiatives and all those other bodies involved. Mondo aneni wanyalo konjere e yomane mar mondo wayudi equitable distribution of resources in terms of the 10,000 shillings ma serikal dhimiwa. Kataka serikal dhimiwa one-off payment. Kataka obomiwa monthly payments. Akwayo ni mondo serikal obiko the right channel, speak to the right people, mondo wakonjo Kenya. Yes. Brenda bedi mulo kanyo ni nitiere omenda mano mara kedo kod masiche mabira poya kata disaster ma kopogore kod mano mawuok sirikal mamalo nitiere mago ma nitiere counties magwa bedo omenda no sebedo katiyo makare adiera kwang'iyo kata kinde mokalo chien midhiero mar oula en gino manyaka sani wanyalo wacho Kenya kani en higa ka higa katinde ni koth kochwe to ji yudo midhiero mar oula onego beni tiyo kod omenda ne yo machalo nade mondo waked chuth kod midhiero mar oula kata kinde mabiro mbele kata kapono no biro tok ni ohinyo ji design mwaneno ko hinyo godo ji gisani. Kindete wach mar disaster management en gani ikuongo itemo prevent. To kisetemo prevent to yudo ka okinyal geng'e nikech okang' ni wach ni kawuono wanya geng'o oula. Yes, there are efforts tupande miti watimango but climate change and climate change wakiani next year koth ka bobiro mang'eny koso bobiro matin. Nyabedo ni kata wach mar fires waneno ka seche moko lal wuoke mang'eny ahinya landslide gini koro nikech serikal ka serikal nyaka ket ga mano in mind gini ka oga pesa ni tiketo kando timiso ni this percentage onego bed nu tiyo godo e disaster management, disaster prevention and mitigation. To koro kinde duto pesa ni kapar kosebedo kitiyo kode e yo malong'o nikech de bed ne en pesa manitie kanyo the response do osebedo maber nikech ka seche ma pinye chako ting'o ji Nairobi counties moko nyonego bed ni oseketo measures in place maginya geng'o godo giwacho ni koth ni tero sechako kata seche ma meteorological department ni osechiwo ni koth nyabiro to dhi bedo mang'eny moloyo pesa ni ema nyonego bed ni jogi osekao magiwacho ni gidwa temogo kaka ging'e jok ma dhi bedo affected. Of course the areas ma pitting ga ji maula timre mang'eny gima timre higa ka higa wasebedo ka wang'eyo kanye mande gikuongo prevent go giwacho ni meteorological department osewacho ni madhi timore koro wuoguru udhi to a safer space they will mitigate nikech waneno ka wayudo lal mar ngima wayudo lal mar mwandu mago gik made wasetemo prevent but kirango maber tiyudo ka pesa mar nitie je county ni obed office of the women rep obed office of governor budget no nitie but okosebed kitiyo kode yo malong'o koro mondo obed ni leaders wa chako keto measures go in place ingeni ka nitie pesa moket kando mar disaster management en pesa moko nego bed ni mulo nikech disaster to nyawuok sa saya be ok bi mi signal nikech mar koth tero berberi nyawati to kapone en match mawang'o gik moko mago gik ma response should be there because pesa no nego bed en gima nitie ga ready minyati kode on the need basis. Adona somo kukuo mote majoneno magwa chwalo no wakae to wadhi e twak machielo mano mar yawo skunde okinyi makawuono ote moro wacho kae ni miyo ng'ama wito everything 10k ni mondo restart lives afresh is like encouraging them to look for another riparian areas to settle with their shanties. Wacho ni 10k okrom kata transportation kwani pesa manyocha pinje ma our development partners ogolo biro konyo jomage ka ok jogi sani government tugo
kodwa. Aya, ote machielo Alfiko Sudo wacho ni 10K to mono gi joma oyudo masira sirikal omedwa kata obed 30K bet ber ye yawa kwani Kenya kae onge sama japiny inyalo kony maonge ywaruok. Ka bende ote machielo David Oda wacho ni mosna welo solution mar joma ulo ywero mani Nairobi kata aluora mag ute mage wacho ni igero mawachore ni gin 80% complete gidhi gidaga kuro mago ute mago mag housing levy kata ute manengo gi yote wacho ni jogo omi thuolo odhi odaga kon. Adonwa ketenge weche go motudore kod chudo kata chulo jogo ma oula yando kelo negi midhiero. Owinjane kaka jatend piny Kenya William Ruto no loso odiochieng' manyoro kinde makoro no lando ayanga ni brobed ka iyaw skunde kochakore chieng' wuok ticha mano juma manyiena kata obedo ni ne ochiw milome motelo ne mano ni skundi brobed ka iyaw ibibed kiloro until further notice. Jonyuol mathoth bende osebedo ka ywak ni further notice ne en mana juma achiel kende kata kamano ikruok bende oseket makare e skundego mar neno ni classes kata kilese piyo kopong'o chope nitiere makare kose oyo. Wawinjane kaka jatend piny Kenya no loso monde. All parents are advised on the assessment of weathermen and on the assessment of the government of Kenya. It will now be safe, and we have made adequate arrangements. We have asked members of parliament and we have provided resources through the NGCDF for repair of classrooms and other facilities, learning facilities across Kenya, and therefore all schools will be opened on Monday next week. Skunde duto iya wuok ticha juma manyiena. Victor Beniparo no seket piny chenro makare kata lai makare mar neno ni skunde go kinde moyaw to nyithindo dhi skula maonge chochni mora mora kata obedo ni jatend piny wacho ni kaluwore kod lalruok mane gibedo godo kod migawo makoro chal mar kor lwasi. Gisewacho ni koro lwasi seche moko juma manyien koth biro bedo kosedok piny to nyithindo nyalo dhi skula. Parni wantiere kod nyithindo kopogore kod mago modak e skunde. Wantiere kod mago magin day scholars manitiere kata piny mokethore kinde ma kidhi e skul gin nyalo yudo midhiero makoni kod kocha kata kamano bende juma achiel kata jumbe ariyo mane olor godo skunde mano nego beni yaw skul mano lore juma ariyo go bende sirikal oseketo lai makare mag neno no oket kila kitu duto makare mondo nyithindo yaw skul maber. Mokwongo okane kendo aneno ka obedo Rais Nyabedo no obedo ill advised mar mondo oyaw school by Monday. Nikech to nyapenjo ni ngamo ill advice kata ngamo chubo ne paro ba ok ni kare. Rais obedo ill advised nikech in all manner of fine ways. Rais nitiere gi government advisors nyaka means of education mano advisors meg rais nikech means of education mantie e field to oneno gik matimre emomiyo nawacho ni nakwayo kendo akwayo the means of education Mashogu and the team nakwayo gini mondo gimiwa the right data in terms of schools mobedo really affected nikech nitie nyithindo mok nyal dok e school at the moment as we speak. Kineno gazette makawuono wacho ni nitiere skunde mantiere kaka Elgeyo Marakwet mobedo extremely affected that even in their homes or ginyal kata bed utagi themselves to ntiere skunde though still in Elgeyo Marakwet ma Kenyans odak kuno kaka IDPs. Koro kang'eyo ni what channel the president wacho ni wasegeto enough mitigation processes to enable our children to go back to school. Dakwayo ni mondo ging'is Kenyans the reality on the ground. What is the reality? The reality is, yes, we want our children to go back to school. Yes, we want learning to continue. Yes, but then we have to look at the risk involved. What are the areas ambazo zenye mobedo really affected that we can postpone for another 1 week. Mondo anani wadhi kuno on the ground to work on Kenyans in those kind of areas. To chane to pesa mogol ni pesa ni wadhi miyo Kenyans
ma amodake skunde gi mar mondo gi nyiew furnitures and to gibede skunde gi to nthindo dhi somo kanye. So those are the question ma adwana penj President William Ruto. Ang'eyo ni he means well for the country and he really wants to see learning continue because education is everything. There are two things. Sani daktari osedoke school osedoke hospital to school bende wadhi yawo. So those are the two most important things in this country, education and health. Koro and in to education kai, what is the right channel that will enable our young children to go back to school? Kaki wacho ni the scholars bende go their school. Ntie kuonde moko ma okinyal kata kalo. Tana River, you can't even walk. You can't even step anywhere. So how are kids supposed to go back to school in those kind of areas? Wabed code data from the means of education march in these regions. We are going to postpone it for this a number of days. But these are the regions like Nairobi. There are certain places you can go back to school. What of Mukuru? To konono kotim kamano dong mano nyalo disadvantage nyithindo mokalo ne syllabus ten achiel. Penj mi bobed kitimo, bed mano mar KCSE kata mano mi bobed kitimo mar grade auchiel obed achiel. Dong bo disadvantage nyithindo masomo e skunde mag piny owacho kata kamano wawinja ne Brenda Mondi. Wachni mar yawo skunde gi sani wang'e ni nitiere jogo mojot e skunde gibodhi kanye skunde to se landi ni Monday iyawo skunde wanyalo wacho ni wantiere mana kod weekend kochakoro odiochieng' makiny ma en holiday to wuok tich nyithindo dok e skul. Bedo ni pod sirikal okoyango ni gidwa tero jok mojot e skunde gi kanye mondo eka wayud kaka nyithindo dok e skul on Monday. Apani this was a rushed decision nikech kaki wacho ka wacho ni nitie skunde moko bedo affected whatsoever ma jogo nyado kadoke school, but is that a majority of the schools? Skunde mag public ma most of the majority mar population nyithin gi gidwa doke school ni nango kata kaponi skunde go ji oko jote. There's the issue mar ni some of these schools have been washed away. Wano ka nitie skunde ma koro sani gionge choche, skunde ma jopuonj oyudo lal, skunde ma pod pio umo nyaka sani, idwa tim nango magi make sure ni jogi te Monday magi wacho ni nyithindo dok e school. Nyithindo gi gidwa dok e school machal nango, is the school available mokwongo. Kora pani this was very rushed. Ede gi kuongo gi make sure ni giyudo kama gitere jok mojote school, ging'iyo status mag school ka school, eka gi make that decision. Maybe one more week no romo mondo giyud kaka skunde ma need repair, skunde ma onego bedni ma jopuonje be oyudo lal, ma jonyuol oyudo lal, ging'iyane malong'o mokwongo eka giyud kaka gitero, kaka gilando chieng' ma nyithindo chak dok e school. Yes, there is a need mar neno ni school education continues nikech embo wane juma mar ariyo wadhi e juma mar ariyo mane wacho ni koro somo dhi leo. But kirango the bigger picture, nyithindo gi dwa dhi timo penj gite. Bedni skundi noluoke gi pipi notimo kata japuonj onge kata nin kar jot moro ma ikia ni dwa chako nadi dok e school, penj no ok dhi deo. Kora pani serikal beste moko the decisions magi make onego bed properly reasoned kipok lendo makama uwuoke. Parents also watch no my son is not going back to school. I mean you can't force that. Parents also watch nitiwa of big school dong nyathinen mara dong an man kode ot abro puonje. Mane the rise mare most parents are saying that oro abro puonje ntiwa ot nge the government oknyaketo the right measures mondo watek ntiwa school ngeni wangisi gimora chele no ine skunde kaka Brave and Brookhouse ntindo die school they are not affected in any way. No way they are affected. Their public school in Moja, their public school in South B, their public school, any public school, they are actually very much affected in one or the other. We've lost even teachers. Koro, okay, a very easy decision for command. We are the majority, and a very it's very sad that we are really forcing our kids to go back to school, learn in any way possible. I mean that is wrong. We need to provide a good environment for them to go back to school. Koro, wangi Kenyans from the eye of a parent, from the eye of a leader.
and then wangeni we are doing the right thing as a country. Yeah. To kata kamano bende wakelo twak moro mana kaka iwacho ni seche moko koyaw skunde gwenge moko to gwenge moko to pod olori. Dong mano biro bedo ka disadvantage nyithindo kose nango Brenda nikech iyudo ni mana kaka iwacho ni bende penj to en achiel. Seche moko wach ni skunde makata katiyo kod ranyisi mayudore kar dak ma Mathare mayande koro koth oywero gik moko mang'eny skunde makamagi loro to mago mayudore kata kaunti ma Kisumu kata gwenge mamoko ma pacho kae tiyawo. Dong nyathi ma biro bedo disadvantage kata ko bedo ni jonyuol koro chung ni anto nyathina ok dhi e skul. Kichingini seche ma janyuol wacho ni anto nyathina ok dhi e skul, the moment ma government directive cha nitie ni skunde oyaw. The assumption en ni somo dhi mbele. E skunde duto. E skunde duto. Bed ni skundi no unyo luok gi pite, bed ni in kaka janyuol pod ok inyal trace nikech nitie jok ma pino displace gi completely. Sirikal pok omiyowa data, proper data mar ni ji adi manyo bedo affected, skunde adi manyo bedo affected. Kore gima wacho ni government should also stop making pronouncements without proper research. Nikech seche moko it is informed, but the public should also know ni serikal oseng'iyo kama oyudo ni skund ni to nego bed ni yao, skund ni status machal kama, moro ni status ne pod rach. Then you now come to a compromise. Wachi ni koro watim nango in these circumstances. Ka skund ni, yes, wahero sana ni wadwa ni wayaw skunde mondo nyithindo doge school. But skund ni ema jok jite mani ere ni mano bedo displaced obiro oyudo kama gintie sani ni wadhi neno circumstance ma idhi yudo ka oyaw school nyithindo dwa dhi e school jok mojo tek skunde ka be pod nitie to tuoche mawuok gi wadwa geng'o gi nang'o nikech gidwa chako landre nikech interactions ma jogi nigo te kiyudo ka facilities mane skunde go is not enough to sustain jok mobedo rehabilitated kanyogo to at the same time population mar nyithindo madwa yaw school facilities go mokwongo okoromo. Koro serikal should before making that decision giyude proper data mondo giwach ni aya wan gi week achiel all the concerned parties one kaka jok manya wuok e skunde gi wuok skunde ma pon okethore ero government or direct no ka president direct NGCDF ni mondo otigi pesa go to restore schools. It is not enough to direct. Nyaka gi make sure ni skunde go are in a habitable state mar mondo nyithindo doge school because there is the issue of safety. It is not just education. Kitins chemako wacho gani human right. Yes, I have the right to education. I have the right to health. But gigi right to education ni odwa bedo attained in a safe space. Safe space no koro onge nikech skunde ni situation magintie no. So let us try and find that balance. And let us also not use the syllabus as a scapegoat. Okay, right mondo watigi syllabus. Kasama wuoyo kodini last year last year ne waonge floods. Don't want to get students in Turkana. Maonge the learning facilities. But the syllabus is still the same. They get affected every single now and then. Until they cut school completely, they do the same exams. Kono katakuwa postponed for some regions or not. There are certain regions that have always been behind. They were jail, the Turkana, the northeastern. Even going to a school is a privilege. But then we still subject them to the same exams and the same syllabus. Koro kwanya you use syllabus as a scapegoat or ni learning madimbele to learning modern chain. In a normal circumstance, Kenya poku attain the level of a first world country whereby the syllabus cuts across everybody, get the same level of education. No, we can always compromise where the health of a child is concerned. Okanaka da medo mano ndalo COVID ne waneno ka skunde no lora abruptly to nyithindo neni kuom dweche mang'eny kabisa. So 1 or 2 more weeks mondo situation ni obed better. Wachana ni week moro achiel oken gima tek ahinya kechapa ni this was a very rash decision. Watem one loss and any kuonde ma students gidwa resume the school chalo nade mondi because safety comes first. Nona to yaw skunde to kiny to tuoche nego nyithindo nikech giepo to schools are not in a good shape.
Apenjo be nyalo bedo ni thuolo mar ndalo adek kamano kochakore nyoro odiochieng' ma kawuono kiny kaachiel kod weekend bende biro romo mar mondo mi seche moko ger kata klese manorumbore piny otim kata gino miluongo kanyo kod dho ngere ni fumigation e skunde ma ji nojote mondo nyathi kadok e skul to ngimane obed makare kendo kik obed kama ng'aw mar gamo tuo moro amora minyalo bed ni kelo kod pi molela mochido. Aneno kwadong' gi dakika matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono to ok dagom ni watiek twak marwa kapok wagoyo mbaka kotudore koda siasa mosebedo ka gore e kaunti ma Migori mana mapiyo piyo. Nyaka sani odiochieng' manyoro duond bura mar ODM ne wacho ni nyaka sani koro thegore kod jaod bura ma Uriri mano Mark Nyamita magiwacho ni Nyamita ne orem chope buro mane oluongie mar mondo mi gipor wach kotudore koda chochni manyocha oneno kata tulo manyocha oneno e liel moro e kaunti ma Migori. Kata kamano bende nyaka sani Mark Nyamita korka koren bende nowacho ni gwelo makamano noyudo e chuny Otieno to ne en mana e yor ticha e kaunti machielo mane momiyo nokochopo. Nokwayo mar mondo mi ochope bura makamano e yor mbui kata kamano nobuok oneno ni bang'e ODM osegolo chung' margi kotudore koda ni koro githegore kod Mark Nyamita. Victor kachako kodi siasa mosebedo katimore e kaunti ma Migori ang'e ni in kaka jalony weche mag tele isebedo kiluwe ang'o monego bed ni koro itimo mar mondo mi weche makamagi kik wane e kinde mabiro mbele? Adwa kwayo Mark Nyamita tadwa kwayo ODM ni were uru gi Mark Nyamita titije. Ang'eyo ni onego appear for in the council mar ODM mar mondo obed ing'e ni Mark osebet e ODM for quite a long time. Kuom thuolo mang'eny. Kendo ang'eyo ni Mark en ng'at moro ma apano nyalo express himself better in terms of ODM politics than the way I can actually express, because anabo wache weche mar good governance and the rest. But at the end of the day, adoko ODM ni mondo weuru Mark oti. Weuru tim tije mane jo Kenya omiye mar mondo tim. As much as ni onego align to party politics, but ong'eyo ni kodhi kacha, ong'e gima dhi timore kacha. Koro okapa ni en nyathi kata en ng'at mofuo mo make that decision. But at the end of the day, we wangi young people mondo wadu away with certain level of tradition and impunity. And one kaka young people, and anyalo relate gi wach mar technology, because I'm also a technology expert also. Ado penjo kamae 2000 when kane watako ng'eyo weche mege technology at broadly ne seek information. Sani okwa seek information, watimo innovation winjo. Koro and adwa relate that to politics of Migori, of what is happening today. Bo chopo kumakoro onego owewa mondo watine jo Kenya as young people, because we are the next leaders, and kikwabed gi level of interference mangato nyawacho ni koki align kod gima dwaro onge gima nyalo timre. Nyaki align with the party politics of this region, nyaki align gi a specific party eka gik moko dhi mbele. Weuru makoti Mark Nyamita tiyo tich maber kendo okadwa wacho mang'eny, okadwa bedo involved mang'eny, but adong is ODM and the ODM body weuru makoti. Whatever you have against Nyamita, I know you can actually address it in a proper manner. Engagement will always come. Confusion will always come within a party, but then let Mark do the job that he was elected by the people to do. Winja ne mondi kaka Edwin Sifuna jagoro mar ODM no loso odiochieng' manyoro e romo mane giluongo mane Mark Nyamita nokochopo eka winj pach Brenda gisani. Honorable Nyamita was invited to today's meeting but did not attend. At this stage, the party wishes to fully dissociate itself from the Honorable Mark Nyamita. We have granted his wish to no longer be part of us and advise our members in Uriri and Migori generally that he is an agent of our opponents in the UDA with the assigned task of sowing confusion and discord within ODM. Brenda winjo kanyo kaka Edwin Sifuna no loso odiochieng' manyoro pachi kotudore koda siasa magore e kaunti ma Migori. Ne waneno ka odiochieng' manyoro governor e kaunti ma Migori Ochila Yako kaachiel kod Peter Masara ne gimosore matene ni gin akia ni koro gisetieko gwandruok manyalo bedo e kindgi kosenang'. Kinde duto wacho ni siasa wa onego bed ni waloso siasa wa in a way ma we do away with the violence aspect. Ok onego bed ni one 2024 to kura igo 2027
but focus wate osebedo ni adwa komni. Yani we are perpetually in a campaign mode. To wadwa tiyo ne jopiny sadi. Parties wa emonego beni keto structures ni jok magimiyo tiko, jok mosekao kombe gi party magintie. Gi make sure ni jogi actually deliver. That is what yudo party mabedo gi ideology ber. To kada wuoye wach mar expulsion makoro waneno ni uno kama Nyamita bedo expelled without any due process. To kata king'iyani kata kapok wadhi e chik machik, the rules of natural justice, you cannot just dismiss someone without giving him, according him right mar fair hearing. Nikech what was so hard in wachoniere okochopo mato sinyiso ni an okawinjo okayudo communication mar nodwani uluonge e bura moro utimane seche mik subject ng'ato e disciplinary committee kata disciplinary action onego bedni i make sure ni ise akode a fair administrative action makata seche makori wacho ni wachopo wawinjo kor gikoni kaka party waneno ni mae rach mae ber to koro we have decided to expel you. Nitie ground but koro gi grounds maonge gi podo bodhi e court to podo mobedo jakanyo mar ODM because be expelling people is not that easy. We are a country of rule of law. Koro as ODM onigo beni ging'iyo ni ang'o ma gichung'ne ka giwacho ni gichung'ne rule of law no onego be demonstrated from how they handle their internal issues. Nikech okunya bedo ni ka ODM handle issues gi ginya expel ng'ato through a press conference kapok gimiye fair hearing, then ka gik moko timre national government ka to they're the first ones to point ni serikal otimo ma marach. Fair administrative action in gimo should be accorded to everyone regardless of party moai, regardless of circumstances manitie. To let us avoid the culture mar continuously just campaigning. And campaign marukombe udhitiyo ne jopiny sadi. No, the Marco Ngeoni, there's not going to be any fair hearing in ODM. Marco Ngeoni is the other person, my interior got problem, God. They may a clean hearing, or they may a clean hearing. Tongeoni, Jouriri Manomi, the power to go and represent them in parliament, still hold him very accountable. Koro Katako aligned with party politics. As long as he does his job, everything will work out the way it's supposed to work. Again, Gimasa Moro wa Chugaka Kazo Kenya. Chopoga kumakore he decide ni we atine jopiny kata ka botimo this term only, let me do the term and go. It's not a must. Mondokoro jopiny emongad bura samoro Marco ose decide that decision. Sifuna is very strong in terms of his words, he's very strong in terms of his leadership. I like him, I respect him, but he should also come down and realize that these positions that they hold, they were given by Kenyans. One wamiogi positions gi winjo koro samoro one day one take opinion kaka samoro jouriri emo ongiso Mark or express himself the way he's expressing himself. Who knows? Koro Mark should just decide aditi one jopiny kata kabotimo this is my 2027 will be my last term, so be it. Kenyans will decide. If I come back, yes. If I don't come back, so what? Thuolo marwa maneno korumanga chuno thuolo mar mondo mi uchupa chumoge kawatieko twak marwa okinyi makawuono. Brenda chak kodi wachni moge kodi chieng makinya bendo ang'e ni en odiochieng mar holiday ma serikal oketo tenge mar pidho yiende kachiela koda paro jogo mowito ngimagi e midhiero mar oula. Holiday romiwa to wachni wapidhi yiende gima dape luongo medo jiwo serikal en ni seche magi wacho no pidhi yiende ma the second holiday mar maji dwa pidho yien. What is the progress? Ose pidhi yiende adi so far, ging'iyo manopidh kano bet nang'o, gichopo kanye. They should be able to get that progress in as much as mano is a mitigating factor mar climate change. To on the same note, wan kaka party mar United Green Movement waluongo jo Kenya te kata jok mane Kisumu galora mare ni tarik 12 wan gi romo mar Green Movement Obunga Sports Complex. Koro jo Kenya bi mondo wari interact wawinj ni to kara wach mar green politics ni watime nang'o nikech wach mar arita mar alwora wa en gima omako jo Kenya te, en gima affect wate mondo wayud kaka wanya prevent gigi kata ka wago siasa maler. Erokamana ahinya Brenda Ongalo mano jagoro mano mar United Green Movement. Wachni mogika Victor kwatieko twak marwa okinyi makawuono kotudore nyaka koda holiday ma odiochieng maki. Mokwongo adwa nyiso the President William Ruto erokamano
from for the decisions. Erokamano kaki lead jopin. But most importantly, adokwayo Kenyans. Marmondo, angeni holiday in Kenya. But adwoko Kenyans ni osengiso ni waboya school on Monday. To holiday ni okwanya dipido yen epi oknya timre. Adwoko the Kenya ni wawoguru in large numbers. Let us go to those schools that have been affected. Marmondo, let us do the groundwork ourselves because as I realize ni government of ditimo groundwork for us. Tontindo ema di eskundegi. Koro wawoguru instead of dipido yen. Let us go to the schools because okwanya dipido yen epi. Most of these schools have been submerged. So wawoguru wadiwa bed pin give the school bodies and we discuss kakwanyalo konyo schools, kakwanyalo rebuild of our schools as Kenyans because kwa rito pesa mege CDF gi detimre dibedo ma difficult engage pesa ni in one or the other okodi work interest ngenye pesa ni makoro kata komiwa kata gimo 10 million at the end of the day how many schools can 10 million rebuild? Guru as Kenyans, let us rebuild our schools tomorrow. Let us work with our children. Let us show them what it looks like to value education. But most importantly, parents, brothers, sisters, mothers, aunties, uncles, leaders, tomorrow, instead of planting trees, let us go to schools. Let us rebuild our schools. Let us put the infrastructure in place so that our children can go back to school well on Monday. Erokamana inya Victor Otieno jalonyo weche mag telo kachiel kodin Brenda Ongalo kuom kauthulo maru okinyi makawuono mar mondo mi ubi wabed kod twaka kotudore kod chala mar Kenya. Nyakoromoge Jwang in benda goni erokamana inya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachope giko mar twak marwa. Ote magi aneno masomo ayudo thuolo mar somo kata kamano thuolo marwa emorumo odiochieng' makawuono. Odiochieng' makinya migao mochung' ne weche go mag aluora chano kata geno mar pidho yiende mago madero milion 200 kaka yorno mar rakore kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Kiyudo thuolo kintiere kod kama inyalo dhi pidhe yien wuogoko mar mondo mi pidh yien mar mondo mi wakeda kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Nyakoromoge Jwang wakaw yueyo madundo gi sani bang' yueyo to chenro miyudo en orak mano pok opogore mikelo ni kanyo kod nyawadwa Sharon Ongao. Kik idhi mabor.